be mano wa transmara dange go koko erokamano ahinya oginyal go koko donge wadani imake correct mano miyo weche mag zoning mago konyo mana kambe lakini okonyo jopur japur gima odwaro en ni yani ni onego bed ni puro ipimo ne niange gima kisungu luongo ni at the farm gate e do puodho kanyo. Erokamano ahinya mano Michael Arum utro koda achiel kachiel ahinya penjo thoth ka waduogo ang' idwoknwa penjo mano motenore kod mago mag jotelo monego bed ni kalo chike makamagi bende gin gi paro mar kalo chike makamagi mondo okelnue lokruok mano koting'o nyaka jood bura mantiere alwora mag gwengegi mago ma itime pur mar niang' e okang' mamalo. Nyakwar Monge Jwang' pod wantiere kar kae wadhi nyime kod twak wacho ni koro sani wawinjane ni jopiny e kaunti ma Homa Bay to koro wacho nade ginyabedo jopiny mosebedo kacha kariwore bende gi jogo ma jopur okinyi ma kawuono hali abich ochopo e boma ma Homa Bay kendo koro sani okelno twak e yo machalo kama hali abich oyawre kendo machiegni e Ramogi TV okinyi ma kawuono e chenro mar mbaka oromo bagono ne mbaka okinyi ma kawuono kiwuok e kaunti ma Homa Bay. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch owinji maber kabisa kawa chiewo makare kaunti Homa Bay kaendi kendo mana ke wacho no endo chenro ma mbaka oromo waloso gi jopiny wenyogi to gin pasgi en ang'o kalo kod twak ma bago kinyi ma kawuono kwang'iyo sekta mar sukari ma sani osebedo kod achiedh nade mapek mokalo to chutho kalo kod sukari moro ma ok ber kod ngima oganda ma sani koro ni e chiro kaachiel kod bende ywak ma jopiny osebedo ka golo kalore kod nengo mani malo mokalo mar sukari ma itiyo godo e pacho kaendi bende Cleophas ing'e ni Homa Bay kaunti kaendi wan kod kambi mar ji giwegi mar rego sukari mantiere kar chur bura mandhewa maniluongo ni Sukari Industry ma en achiel kuom kaunti ma Homa Bay kaendi mandhewa osebedo ka dhi nyime kalore kod pur mar niang' kendo nitie jopur mathoth mokalo e gwengego eko ma sani koro timo pur niang' ma bende itero e kambi rego niang' mar ji giwegi mantiere Sukari Industry e ka chur bura mandhewa kanyo endo. Mopore kod mano an ka kod jopiny kaendi ma bende ji osebedo ka golo ywak margi kalore kod nengo mamalo mokalo mag sukari ma ji tiyo godo kaachiel kod ywak manitiere ahinya to e sekta mar sukari ma ok osebedo ka dhi nyime maber e pacho kaendi. Wan gi jopiny kae modagogo mbaka ni to ere kaka gin paro mane ma gin go kata ang'o ma ginyalo wacho kalure kod midhiero mosebedo ka kwako sekta mar sukari e pacho kaendi kaachiel kod nengo mani malo mar sukari ma jopiny osebedo ka ywago kinde ka kinde e pacho kaendi. Achiel kachiel abo chako kod nyingi nyiswa ni iluongi ni ng'ato ere kaka ineno ka sekta mar sukari osebedo kod midhiero mopogore opogore e pacho kaendi gin ang'o gini ma onego bed ni sirikal mar Kenya timo e konyo bero sekta mar sukari to jopiny osebedo ka ywago nengo mamalo mar sukari ma en ineno ka ang'o minyalo tim mondo bende nengo odog piny mondo jopiny oyud kod thuolo mar tiyo gi sukari utegi. Erokamano nyinga iluongo ni Tom Mboya an achiel kuom jodak ma Homa Bay kendo an kaka ja-Kenya awinjo matek kabisa. Mokwongo ka wuoye wach mar nengo mar sukari japiny inyore kabisa nikech kawuono sukari wang'iewo kilo achiel 220 ma mano en nengo mamalo kabisa king'iyo kaka kuondewa mwaye gin kuonde ma ipure tiang' kendo wan kod kembe bende ma rego sukari ka. To wapenjore kaka jo-Kenya ni tang'o momiyo nengo mar sukari ok nyal dok piny nikech iyudo ka jopur bende ywago ni pok ochulgi nienge bende olewe puothe ka tiyudo ka pod iwacho ni sukari pod beche bedo malo to wan kaka piny ma Kenya kata Nyanza wan emwang'ere ni wan jopur maber kabisa e wach mar niang'. Machielo en ni ka aduogo e wach mar tiang' achiel mar sukari achiel ni en gima litnwa kabisa kaka oganda jo-Kenya ni nyaka kawuono pod gima luongo ni sukari motimo kwiri pod inyalo keli e chiro ma mi japiny mondo japiny otigo. Sama magi timore to wan gi jotelo wan kod sirikal monego bed ni ng'iyo ni to chiemo madonjo e bonde japiny chalo nade nikech kawuono iyudo ka wach mar sukari machalo motimo kwiri ni oloyo kata mana Shaka Hola cha kech wapenjore ni to koro ji adi mosemadho sukari motimo kwiri ni nyaka bed ni en oganda mang'eny nikech wan kwadhi e chiro kata kidhi e supermarkets iyudo ka nyaka supermarkets be o package sukari mondik gi nying supermarkets go mamoko ikia ni to gin to kembe gi ma puro marego niang'
ni kama nade. Wagombo ni mondo sirikal otime nonro maber mondo ginyiswa ni to sukari matimo kwirni oa kama nade to jomage ma osika. Kik giwewe gino ni kosemak ng'ato to bas en koro wach ne ruma. Wan kaka jopiny wahinyore nikech kawuono ka imadho sukari motimo kwiri to nyaka iyud tuo. Ka kansa negowa to TB negowa to gimachielo bende chako biro kendo gi nying chiemo mwachamo, and yet wan kod sirikal ma responsible monego bed ni kapok gimoro biro e chiro to giseng'eyo ni gino chalo nade bende ober gi ngima mar japiny. Koro akwayo kaka ja Kenya kendo kaka japiny ni sirikal oweweyo mondo watho kaka jo Kenya. Sirikal owe nego jok magirito gi mar sukari marach. Gimak jogo kendo gitim nonro kamili mondo ginyis jopiny ni to ang'o momiyo sukari marach ni ikele chiro ma ji chak ng'iewe ma ji madhe. Mano nyiso ni kare